audit report that informed the decision. Mage enablers magi matimore maricho si. Nikech penjo mopenjo go to bernde. To an bende wapenjo. Ni dwecho chiko ka jogi ni e tich maonge gik magi wacho go. Supervisors. Yes. Nyaka take responsibility. Nikech ng'ato kamana kaka na wacho. Okinyal ka Fred Ogweno ni. Tikone ni Fred dhi tigo be dispensary. To tiyo dwecho chiko. Asto kiwacho ni Fred no konego bedi kati chako penjo mang'eny ni barupe gi nodonjo nade. Ng'ama ne supervise Fred ka. Nyiso ni ng'ama supervise Fred go be dispensary ka nyose yudo instruction kwa Bondo sub county. Ni Fred biro. Ng'ama ni Bondo sub county cha nyose yudo instruction ko wuok Siaya county headquarters. Ni Fred akelo Bondo kanyo manyna kama disoe. Yes. To ng'ama ni county headquarters cha nyose gomba kagija public service board. Mondo koni wuora ndik na gimoro Fred ni no miya gimoro ka wapogi mondo atim nade wamanyne kama dwasoe. Emomiyo wacho ni jok manyaka ka responsibility chakore mna gi supervisors mag jogi nikech gine magi bro mi wa audit trail makoro ng'ano siko kodo kanyo no. Audit trail masiani oken ni barua ni ne fake, barua ni ne genuine. Audit trail en ni ng'ama ne supervise. Okay. Ng'ani no biro kanade. Timne nyaka orientation. Motimne nyaka orientation moko ni cha saa 4 wa madhoka, lunch kibanda ni oko kacha, idonjo saa 2, iwuok saa 10. Ni timne ng'ani orientation ne ang'o. Kar dhi oko matin gima duong' ni kacha. Owe gwinyo wagi kizungu mang'eny ma ketho. Mo winje TV ka gini siji templates siji akiana ng'o data onge. Kizungu go we gwinyo wagodo. Joka data capture. Maugik mweke. Maugik mweke. Bwana ng'ama ne supervise Fred. Pusigu Health Center. In ni supervise Fred kani kone Fred ni in koro shift waketie mar Tuesday to Saturday. Ni kete shift ng'ama no kele. Ng'ama no wacho ni Fred obika. Mane kamwa chake. Okay. To kani ine supervisor ne VOJ diko ni an Fred na yudo barua koa kuom Ken Muga mano kona ni Fred biro tarik makama kodonjo tarwake mondo atimo ng'owa amiye tich. Mikete muhuri ni received. Give the respective date. Exactly. To Victor, kiwe mano. Ka je inondi ko ji ariyo mondo pur puothe. Ing'ene kizungu mang'eny ma ji keto wago kia isomo ge director kia mag board go. Gigo no osetame gi kucho. Koro bed mos. Je ondiko ji ariyo e puothe. Mong'eyo ni puothe ni idhi tiek pure chieng' tich abich. Oyudo ka puodho ni otiek puro gi tich ariyo. Nyako penjere ni to puotha jomage mopure momiyo orumo piyo kama. Nekech superintendent mantiere kanyo whoever is in charge. Mar Gobei for example. Ong'e ni en gadi en gi clinical officers ariyo. To en ga 4. Koro nyako penj boss ne niya. To manye wan ga ji ariyo ni. 4 mamoko gito yakure. Nekech shift onego beni ng'ata achiel tiyo nyaka saa 7. Nikech ng'eni kata staff mobedo secondary gi development partners, especially health department ka. Nyaka gibedo supervised gi ng'ama is in charge of the hospital. Yes. Ng'ama is in charge ni koro yudo ka en gi ji 6. Donge ochako dogo penje je malo kacha. Iwinja kata mana karwa ka. Ema koro cameraman odwa betie mang'eny moloyo. To koro